Madesoma, giwachni mogik intere county ma Kisumo. Thank you. Erokamano ahinya. I don't know whether ma wachna mogik Sharon or En wachni mogik Bishop. En nango. But I don't know wach mokwongo ni wango police station ok en gima ber. Wango police station ok en gima ber. But I don't know an penji mondo ngi Sharon. Beji nene ot moro moro manyo wang in that area apart from that police station. Mano tiene ni ipogo ng'anyo manyo Rawere nyo ng'anyo go nyoro gi kako osebedo ki ng'anyo kata Kisumo ka. Kisumo ka ne wango everything and jo Kisumo ne mor kendo ne gipako kabisa. So adwaro mondo awachi ni gima timore ni nyithindo gi ose lose trust kod the society. Gise lose trust kod the system mar government mar state. Gise lose trust kod even their parents, their parents ourselves. And therefore they can do anything. And mane momiyo, what Jackie has said when I say watch mukwongo, any dialogue. These children want to be listened to. These children dwaro ni mondo miyo ling gi owinj dwarogi. Dwarogi en ni kanitiere anything marong. Kawuono wawinjo ni waneno ka cases miyalo mag gik manyiso timore onge lokruok moro amora mosetimore. And magi gik magi ng'iyo to gineno ka these people are walking court free and they're not having any problem with joma notimo gik maricho. Pod waneno ka police wuotho mokitere court iwacho ni kew mibel. An ng'amo go ng'ato bude ogo ng'ato bude ni ng'ato yanye ka ng'ato yanyi tigo bunde. Those are impunity and poor leadership ma ok onego bed ni bede piny ma ji ponitie. And mane momiyo anawacho ni nyaka sama pod awuoye ni nyithindo gi mokwongo ok dwar empty traditions. Nyithindo gi ok dwar gimiluongo ni harsh judgment. Nyithindo gi ok dwar gimiluongo ni injustice silence. Ma gik moko timo maricho to kuoe. Sharon ing'eyo ni kada wadongo to wan ni miyowa pesa mondo wadhi wami chief mondo ndiknwa barua miniluongo ni dho kalam. We did not know ni mano is corruption. Nyithindo gi kawuono ng'eyo very well ni chief nitiere mondo ndik barupe go. Kokwaye pesa bro timango, they will turn over that chief. Omiyo anawacho ni Kenya nyaka dhie the right direction. Ka Kenya ok odhi the right direction awinjo ka ji wacho kia ni we are burning. We have seen some countries have gone to the dogs because of poor leadership. And that poor leadership ema waneno, no wanene nyicho wanene mana Kibaki moteme matin, wanene kanyo ji oduogo jachien Uhuru nyo manane kode, Ruto besani koro ne kode. I'm telling this government if they are not careful, this country will not be the same. But waonge gi piny moro mobiro dhie, omiyo let them listen to our children. These children are forming over 80% of our population. They must listen to these children, and if they fail to listen to these children, gin gi kuonde ma gibiro dhie, gisegero ute nyaka space ma gidhi dak nikech gisekwalo pesa moromo. Wan waonge kuma dhi dhie, let them listen to these children. Let them give these children job. Let them also trust these children. Mano is my parting thought, Sharon. Erokamano ahinya Bishop, erokamano ahinya.